Chimiwa Ruto wacho ni okwayo ni mondo koro wabed gi industries mang'eny, watem gero kuonde viwanda ma ji nyalo yude tich. Tinge gima mono wagero viwanda gi madhi chandowa kaka wan jo private investors. Iboyro ni chieng' miwacho ni dwa keto company ni moro mondo mi ondik ji mang'eny. Tax rate moket ni mondo ichul, mondo ichak kata business, en pesa moromo run that company nyaka dwe rum. Koro wakwayo president niya, sama minister mar finance dhi timo nonro kaka pesa osebedo katiyo Kenya ka mondo gi come out with new budget, nyaka wakwong wang'e to jok madwa chako new companies, jok mwaluongo machalo investors, ere e gima waketo negi madhi miyo gibet ni ginyalo timo ohala e yo mowinjore ma ok gi feel the burden mar tax. Kiduogo e parliament e od bura kacha, opposition ok onegi, opposition nitie, kech kata king'iyano kaka Kalonzo Musyoka sani koro ng'iyo sirkal gi wengege te, nikech en makoro chal nowacho nodong' as opposition nikech en onge ng'ate moro mokel e sirkal. Kendo nyicha gikaw thuolo margi makende mar tamore, kech migosi moluor president oncho wacho ni jokwa mantie opposition Azimio wabedru piny mondo waket Kenya obed mbele moloyo wa political interest. To gin ne gitamore, which means ne decide ni gin gibedo e opposition. To nyaka sechegi opposition nitie kendo wabro cheko kaka sirkal to nitiyo e yo mopogore opogore. Mogik ne mano, adwa ni mondo awuo gi jo Kenya te manyalo winjo dhok mawacho kaka wuono, ni wakwong wakaw Kenya waket mbele, to wapar ni Kenya ma kawuono waketho gi weche mag corruption ni, nyithindwa gi nyikwawa biro timo ang'owa, biro dong'e. Osiepna owacho ka ni en samoro en privilege, onyalo wuok kama odhi odag e piny machielo, but mama gi to is not privilege. Which means ni kati bed ni privilege in a minister, to minu gi wuonu samoro are not privilege. Ka waketho piny ni, nyathi owadu is not privilege. Koro nyaka waduog mane okang' achiel ni e higa ma koro wantie sani, wadong' higni 3 to ji dok election. Bo wanyatimo gimoro sani kapok wachako uso sera mag timo tich maber kodhi